Jogemo mor. Ero kamana ahinya. An bi amor mar biro gem ka ocha. Koro nyathi manyako ka miluongo ni Tabitha. Jalango momera ne mano biro ira. To kunti nyathi manyako moro gem kucha mati matek. To dwani mondo dhi kucha mondo dhi mak bade. To kun ni kele mna nene. Ko kele tanene tuvet manadi. Nikech otin magine ka. To koloso to wiler kabisa. Tamanene kama kun mane gotingo bade. Juluno wacho ni yuro mogo tenga mamit. Emiti monadi. Okimitingo bade. Omiya biro tingo bade kae kawuono. Koro biro ka bende koro miya mor ahinya. Kaneno uka to gima mora mana ahinya moloyo ten gima neno matimre ka. E weche mag pur. Aneno gima ok naparo timre thurwa ka. Omiya mor ahinya. Nikech lowo ema kelo mwandu. To ema kelo chiemo. To ka chiemo onge to ji bedo mana ji fuadha. Fuadhi mang'eny. To aneno ka nitie potential mathuro kama maduong' taneno ka ji temo mondo explore potential maber. Aneno ka weche mag puro pamba. Aneno koda weche mag lupo mag pidho rech ka. Aneno olembe mang'eny ma pidho thuro ka. Gik mang'eny manyalo timore ka. Momiya mor ahinya gima timore ka. To machielo bende amor gi sirikal ma Siaya. Motelo gi Jimmy Wunya Mayanga. Aneno ka nitie partnership e kind sirikal ma county to kod jopur ka. Nitie tingni bende ma jopur nyalo haya mondo dhi opurgo puothegi. Ma en development maber ahinya. Nyosha ne wan Homa Bay juma mokadho na jumani gi Jimmy maneno gima timore Homa Bay kawuono neno matimore Siaka. Miya mor ahinya ni gimiluongo ni devolution mane wakelo ni tiyo. Onyalo tiyo, onyalo konyo ji mang'eny thurwa ka. Devolution ne wakelo ka ji mang'eny ok ne dware. Ji mang'eny ne kedo gi devolution. Ok ne gidwaro gi ng'iem na gik ma Nairobi kucha. Omiyo kane wadhi yalo wach mar devolution kamino ni Bomas of Kenya. Ne nitie pingamizi maduong' ahinya. Ji mang'eny ne koni ok gidwar gima kamano. Ng'ato kuna ni oni jama gidhi luongo ni governor. Ni governor to governor what? Ok gidwar winjo wachno. Omiyo ne gima pek ahinya. Kane ne wa Bomas to gitamre ni katiba mwa Bomas no ok nyal dhi kadhi e bunge. Magidhi giloke. Magidhi gikethe. Kane giduoke bunge kucha to koro odhi watamre. Wapingo. To ne ginyiyo bunge mang'eny magidhi gilowo kura. To kone geni wadhi kodgi e kot mar jopiny. Kane wabiro e kot mar jopiny ka to wadhi kodgi e referendum. Machunga gi rabolo. Ok nuneno? Ok nuneno koso? Machunga notimo rabolo nade? Ok nongo rabolo piny. Ok nongo rabolo piny. Ma wachako dogo duoge kendo. Koro kane waduoge tima koro wakele koro devolution ma koro neno sani ni. Devolution ni pod nigi wasigu mang'eny kata sama kanieri. Kama entie ni ok monego bedie. Nitie gik mang'eny manyalo timore piny ka. Kada bed ni mwandu amalo kucha maber kaka dwarore mondo bi piny ka. To joma ni kucha ka pok obedo ng'at moro kucha motelo ni sirikal mamalo ma oyie gi wach mar devolution. Gikedogo nyaka kawuono. Ma emomiyo ineno kata ka sani wach mar pesa ni pod chendo mabiro piny ka. Sani
ilaro gi wacho ni gidwa ni mondo okel chiko wacho ni onego bed ni minimum 15%. To gikelo matin weyo 15%. Nyocha ka nyocha waketo gimiluongo ni NADCO to ne gidhi ma giketo recommendation ni mondo omedo chop 20%. To kata imedo to ka onge ng'at moro man kod willing power, the will mar timo kamano to ok bi timre kamano. To kada be no med pesa pima bika gik mang'eny minjo ka ji miwacho ni gidwa ni gitimgo yot timo kabisa. Nyocha na wacho ni ka watimo devolution, nitie gik moko mang'eny mane waketo dire machon ka mane itimo gi sirikal mamalo, kaka wach mar nderni. Kane an waziri mar nderni, nakelo gimiluongo ni kura, kera gi kenha. Koro kane wakelo devolution to kuro onge tiende moro bedo gi kura gi kenha gi kera. Kura gi kera onego bed e bwo sirikal mar county. To mano biro miyo sirikal mar county gi pesa mang'eny mar loso nderni mijo wacho kagi. Ji mikoni nderni isgem ka richo. Ka pesa obiro moromo ka, to tijego nyalo mana timre mayot ahinya. To gi sani to joga kedo gi gimiluongo ni devolution ok gidwar. Emomiyo wach ni nyaka wadog kendo back to ang'o? Nyaka wadog back, ok nyaka wadog back koso. Wabiro wadog back e wach ni. Sani iyudo ka joka gitimo ni mondo gik mang'eny manogol ka odogo duoki. Katiba nowacho ni gimiluongo ni provincial administration system mar bedo wound up. Provincial administration ne nie katiba machon cha. Mane nitie president Nairobi, to nitie county, nitie PC Kisumo, to nitie DC Siaya, nitie Dio Yalaka, to nitie gi chief, assistant chief, Jaduong' Ragwar. To mano system no serumo. Koro gibiro gikelo gimoro kanyo ni regional commissioner, ni county commissioner, sub county commissioner. Mago onge katiba. Onge katiba. PC gi DC ne wacho serumo. Omiyo kae Siaya jatelo en James Agrirengo. Namiluongo ni county commissioner koda sub-county commissioner ni e bwo rengo. Ok onyal bedo kane en gi teko molo governor. Kech governor oyier gi jopiny. To en to president mi appointment kende. Bagi gin gik modwa nolosre maber mondo kik bedi gwenyruok moro. Ni provincial administration noserumo. Onge tich magitiyo. Pesa onge. Ok ne ka chon cha. Kane dhi PC, temna gi uniform, temna gi crown. DC kabire barasa ka, ten gi landrope maluwo bang'e. Kochopo kanyo ni to wone gimomiyo chief, momiyo ji jodongo. Na winjo ni chang'e ichoko kamoro kama. Zikia ni nyithindo moko madho njaga kamoro kama. Obiro kawo atua. To pesa to onge gon ke pesa duto te ni Nairobi. Officer nitie ka ni education officer Siaya. Accounting officer to ni Nairobi. Agriculture officer ni Siaya, accounting officer ni Nairobi. Gigi te ni Nairobi Central Kucha. Koro system mar devolution ne nogolo Nairobi mokelo ka. Miyo sani nigi sirikal Siaya ka mayalo ndiko kata graduate tich. Chon nyathi ka nosomo nyaka university to tich mana Nairobi kende. Mudhi dwaro Nairobi. Sani graduate nyalo ndiko tije Siaya ka nikech devolution. Wadwa ni mondo strengthen devolution. Mar ariyo wadwa ni mondo pesa mipogo sirikande ma devolve gi mondo bed mana current sano. Ni ka ipogo kucha
20% biro pinyka, to 80% dong malokucha. A current budget, badi. Kiku kitu ni mondo ni udwangiyo no audit. Budget mokadho kani mkore kama ndo use mapogo pesa. Wachuro ni mondo use another current budget. Masani ni mondo poge pesa. Eka bedo maber. Kono me jothurwa anadwa ni mondo jothurwa obed mariore motegno. Mae gima duong' ahinya. Nyocha neno kana biro ka ma launch wach mar recruitment mar membership mar chama thurwa siaka. Nikech chama en okumba. Chama en tong'. Chama en asere. Chama en yatung. Mako go piny. Mami mako go piny. Maka chama otegno. To penjo tegno ber. Omiyo ne chawacho no dwani mondo recruit nyithindo thura ka. Kijande. Joma mine. Odonje chama. Kech kijande makelo teko e chama. To joma mine maua mar chama. Ma mine ne chama motegno ka gine maber. Maua ema sero kich. Ka kich loso mor kich. Omiyo abla nodonje odi maber. Jothuro iye? Jothuro iye? Adwa mondo donje odi motegno. Nomako odi obed chama motegno. Dwe ni pod itimo registration. Dwe mar adek nite. Dwe mabiro mar ang'wen cha to idwa timo yiero. Kendo yiero ibiro timo kachakre together with your ward officials. Okay, what kind of need to get a constituency? Because constituency is the county. Tai the Nairobi. Uja maber. Kuro jodongo mang'eny ma osemako piny kucha ahinya odhi malo giwe piny kanyo kijande odonjie. Kijande makanyo. Kijande untie. Uikru. Timine be uikru. Daga unyane sigala. Adwa ni mondo obed motegno mondo obed motegno ahinya. Jimoko ywak ahinya ni ni baba dhi kuche baba wewa. Onge kuma dhiye. Gidala ka en sitariyo kende gi ndege. Bondo gokinyi tadhi idho ndege Kisumu tadhi Addis Ababa sa ariyo tasechopo. Sala chamo lunch kucha. Tich abich godhiambo to wuok aduoka. An madalaka. Okan machiegni. Koso. Onge kuma dhiye. To mo joko wacho ni ne ginyalo pango. Ne ginyalo mondo gipangu. Ng'ato nyalo pango. Ng'ato nyalo pango. Be ng'ato nyalo bu. Okay, you say what you are unpoggerable. Okunan unpoggerable. And when they win unpangorable. Okunan unpangorable. Who can pango? Who can pango? You are? But let me say this. I'm so pleased to have had opportunity to come to Siaya and to meet with the people at the grassroots who are involved in development. I'm so happy to have seen the stands of different farmers here. I've seen chicken farmers, I've seen fishermen, I've also been able to see cotton farmers, I've seen those who are actually growing fruits around here. This is something that is commendable. Because self-sufficiency in food production is primary. This is what is actually going to create
what is called self-sustenance. Food security is very important to our population. And our people have land which is endowed with water. This actually makes it very desirable that our people should not want for food. We have got small-scale agriculture. But what is important is that we want this small-scale agriculture to be sustainable. And that's why this is an issue that requires proper planning. It is important that the county government begins the issue of addressing land security and how you can be able to do some consolidation of land so that we have economies of scale in our country. If you can get economies of scale, we can be able to be self-sufficient in food production, and that will give us independence. This is very important. I'm happy that the county government of Siaya is actually partnering with the farmers here. I've seen fractures for hire, which have been told by the governor are being hired at 2,000 shillings per acre. This will enable our farmers to be able to have bigger farms and plow those bigger farms in time and plant on time. It's very important. I've also seen companies here producing seeds, high quality seeds, which are conducive to the environment around this area. All these have been very, very impressive indeed today. So I want to thank the lady, the young girl, Tabitha, who invited me to come here today. This young lady came to my office and looked for me. And she told me what she was doing, I did not believe. But today I've seen. Seeing is believing. Minanyalo. Minanyalo. Congratulations, Tabitha. Congratulations. The other issue that I've addressed here is the issue of devolution. Devolution was an idea whose time had come. But there are many people who did not want devolution. Devolution had very many powerful enemies. And we have seen that devolution is actually suffering in the process of implementation. You've seen so many new bills being developed and being taken to Parliament with the intention of clawing back on devolution. We are saying that this is a process that is unconstitutional and that must be resisted. There are so many new bills which are coming to Parliament, and these bills want to take away functions which have already been devolved by the Constitution and take them back to the national government. That will not be allowed. That must be resisted strongly. Secondly, we would like to urge the national government to ensure that funds which have already been approved by Parliament are remitted down to the county government so that they can be used for the purpose of development in the country. Then I've also said, I've given a free advice to the government, that there are functions which were centralized before, like in terms of infrastructure, the roads, Kura and Kera existed at that time because we are dealing with a unitary system of government. Today, Kura and Kera should actually fall under the county governments. And those funds should be transferred to the counties so that counties can use those funds for development of roads, road infrastructure in the counties. This will make the work easier for the national government. But because we know there's a resistance, but ultimately this issue will have to be addressed nationally. So finally I've said that I'm around, I'm going nowhere. I am here with the people. And people
support my quest to be the chairman of African Union Commission, I'm thanking them. But when I go to Addis Ababa, I will be very much around here. I'm not going anywhere. I'm going nowhere. And I've told our people that they are unboggerable and they are unpungerable. Thank you very much. New members, not registered guys. Oh, I have become new members, more registered, chama. 532 new members have been registered. And 803 are verified. So the total 1,335 members. Barkalari.